Boyd Were Pindra Junior nyaka toke kucho kain kanyo tangna bulu mar Boyd Were Raila Odinga agwabo Nyalego Baba Tinga Chumaliet bas jodalawa wabire giko mar budho an weche natin ung'eya Nyawang'aya kosuki aya dongu ng'eya gi kita dongu ng'eya gi timbena dongu ng'eya gi wechena chieng' moro nawachone Pindra kane wanagoro sari ni an okawe osiepena okang'e kaka iwegi kanochopo 2022 kanadwa nabed governor to piny noling' thi ng'ama ne wuok oko mondo wach ni Nyawang'aya dhi bedo ne onge Ogai Mamilambo nowuok chieng' moro achiel anene piny Mumboka kowacho ni piny osewuoyo gavana ma Homa Bay ka dhi bedo Nyawang'aya seche go chuo mang'eny ne pod ywa chien kawacho ni dhako ok nyal bedo gavana ma Homa Bay kendo ne giwacho ni ng'ama miyo kobedo gavana ni to kuot dhi tuomo chonge aseringo gi kuot higni 3 kama kuot otuome chonga kata chielo timore nade onge kendo Homa Bay nirango koa piny kadhi malo sani warango Homa Bay koa malo kotimore nade kabiro piny kaito jogi okawo Gai to nego Gai otho ka guok ei Nairobi wuod Mumbo oninde bade joma nopango nekne nopango ni mondo Nyawang'aya ong'ad tiende mondo tiende orume i Kasipul ka to nok ging'eyo ni Pindra ne ng'at achiel lakini Pindra ne ng'enye gwenge ka jowa moa e polling stations te osebet manosechung' kodwa te aneno kodagi moyumo piny ni ng'ama nyalo ng'ado tie Nyawang'aya onge kata di kata achiel omiyo koro sani nawacho nu ni an nadgombo ni mondo jowa madwaro no yiero dhi nomination mondo gidhi e welo mondo dhi owalgi kose walgi to ng'ama chamo walo abro biro ka mondo achung' go mondo bed mjumbe makasipul chama nyo welo mowalo nyune na chieng' welo ka bene abiro ka bene abire polling stations bene abiro kwacho ni yeruru ng'ane kata ng'ane na onge ka une manudhi e polling stations muwalo ni Boyd Were mondo bedi kawuono chama mangima nika nikech Boyd koro ken Boyd koro ene wang' Raila Odinga kendo Boyd koro en ODM kendo lweny ma koro go Boyd koro ok mar Boyd lweny ma go Boyd en lweny ma go Raila Odinga nikech uneno kaka jokanye wuoyo marach e wi baba ne giwacho no rumo en ng'ama nono be ni ok gin bakteria kata kinang'o nyuwinjo kaka giwuoyo gachaya lweny ma go Boyd sani en lweny mochimo baba tir mondo kogore piny Kasipul ka to koro dhi owach no kine ka Raila rumo nyaka pier ode unyalo yie ni mano mondo timre lweny masani koro chomo Boyd Were ok en mar Boyd lweny koro en mar Nyawang'aya ochom Nyawang'aya gi lweny ni Nyawang'aya nyaka tieki e Homa Bay ka jodalawa mine wetena mine utie mine man kafwana urubadu kama lweny mochoma koro en jomodagi ni dhako ok rito Homa Bay kata itiyo mana maber machalo nade to kirito Homa Bay lweny mochoma sani en marachaya manyocha neno ka ji wuoyo go ni nyowa yiero nyako moro matin kama kora romeni
achi Homa Bay ni, achi Mumbo ni, ng'ato pod luongo ni nyako matin na dhako Nyaburi ni. Mabedo jakom national mar chama mar ODM. Idwa ni mondo ng'ati ena mondo neni kata national chairman. To toko ODM ok nyal bede. Unyalo yie wach makaman. Jomo wacho ni wane ODM ka wasira gwambo nyalego. Mawacho mogik gi dholuo. Mawacho mogik gi dholuo. Adieri mar wach en ni nyewa yiero Pindra 2022 nyaka 2027. Kata jomo chung kode gi nyocha rito mondo chung kode 2027. Koso nye gichung kode 2025. Ogintene gi wacho ni 2027. Koro keyo mawantie ni kadieri mar wach jodongo man ka. Man keyo mar ogai ma milambo Mpindra. Koro an kwayo man go kuomu. Wawe ogai ochop keyo ne. Ochop 2027. Igo dong adi. Achiel gi nus. Iga achiel gi nus modong ni. Joka wero tieki. Kochopo 2027. Ya wuoyo biye pap. Koro ng'ama dwa ni mondo yiere. Koro time nade. Oyiere. Uyiego jothurwa. Uyiego jothurwa. So I want to say something. Because I have seen the clueless opposition ambayo walikuwa wanatembea huko Ukambani juzi na Gachagua ndio alikuwa anaongea zaidi. Badala wazungumzie wa Kenya juu ya ile mambo watawafanyia wakitaka kuchaguliwa, wameingia kuzungumzia mambo ya Raila Amolo Odinga. Nataka kuambia Gachieta hivi, Gachieta. Usiguze baba wala usicheze na baba. When Raila Odinga was fighting for democratic space in this country, you are busy as a DO oppressing the people in wherever that you are. Gachagua, you are a divider, you are not a uniter. And it is only a matter of time before that so-called opposition implodes. Kwa sababu juzi nimeona umeingilia Matiang'i. Matiang'i is supposed to be one of you. Wewe umemuingilia na vita ati mimi nataka kuambia Kalonzo. Wewe pia kesho Gachagua atakuingilia. Kesho kutwa ataingilia Muturi. Kesho kutwa ataingilia Eugene. Alafu hiyo opposition yenu haiwezi kaa pamoja. ODM party went into the broad-based government very consciously because this nation was at stake. The future of this country was at stake because you would be having nowhere to walk today to talk if we didn't have a Kenya. If Baba did not come up as a nationalist, as a patriotic leader to join President William Ruto to make Kenya one and to make Kenya go forward. Kwa hivyo, we do not regret our decision to join the broad-based government. We did not regret the decision of our leader to work together with President Dr. William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi kama ODM na broad-based tunajipanga. Tunajiunda. Tunajipanga. Nyinyi wachaneni na sisi. Nyinyi pia mjipa. Tukutane kwa Mane watch koso mano kwach. Agwe man Gachagua koso kikagwe. Tugo gi Raila koso tugi. Ofu koso kofu. Oran koso koran. Wadi rodho muanind gelu. At this juncture, Jothurwa, allow me to welcome here to speak to us Olos Kodwa, the governor of the great county of Wajir, ambaye pia ni national organizing secretary of the ODM party, and also the chairman of the Council of Governors, newly elected Governor Ahmed Abdullahi Jir. Omera
Jachuo thum, ng'ama kelo thum?